ama ng'at moko donjne, kendo miye teko mar golo kes sa asaya modwaro golo kes, nikech mano tich momiye kikatiba. Lakini kwadok e nonro mar kisiasa mondo koro wane effect mar gima kamae, ineno ka ywak mang'eny osebedo ni ang'o momiyo jok ma ikwano nig teko ama nie sirikal ema cases gi osebedo kabedo drop. Kendo isewinjo ka ywak mar jopiny kuonde duto ma gintie en niya, ang'o momiyo cases mar jok matindo tindo ok gol mana mar jok ma ibedo considered ngin joma dongo. To mano oro message marach ni jopiny. Nitiere jok moko ma wechegi weche mag corruption omako gi, to nitie kaka i-handle gi mopogre kaka i-handle jopiny matindo. Gima ne Ogaino wacho e TV ni jok mondike public service okoripo donjne mondo giyud nafas mar timo tijgi, mano ok nyal bedo yo makare mar timo tich mar prosecution mar cases e courts kae, nikech sheria